Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Chenro pod en mar Ang'ichwelo wadhi nyime kama kang'anyo mar jochiw thieth nyono ndalo 31. Moko kuom jotuo kod familia medo kalo e pek matamre gi nono kuma familia moro e gweng' ma Ongalo Koru Moroni ywago nyargi manowito ngimane kodhi manyo thieth mar konyore to ne oduoke ni thieth onge nikech ng'anyo mar nurses. E gweng' ma Kapuonja bende miya majegni 13 kodak gi rem kaluwore kod kansa mar dag nyodo bang' ne duoke pacho nikech ng'anyono. Millicent Adhiambo miyowa ler. Dwe achiel sani nyaka ne jochiw thieth chak ng'anyo margi ayanga pacho ka. Chenro mag thieth e osiptende mag piny owacho oserochore mokalo, gino makoro weyo thoth ngima jotuo e andaki. E gweng' ma Ongalo e sub-county ma Moroni, wach ng'anyono koro weyo familia moro kod chuny lit bang' nyargi mane pek dwa konyore wito ngimane kodhi manyo thieth bang' kane osiptal mane okuongo chopoe duokogi ni thieth onge nikech ng'anyo lakteche. Tema ka dichiwo mama nyisani mano muoch kae we watere osiptal, watere nyaka osiptal ma wachopo osiptal miluongo ni Nyayo Moroni. Koro Nyayo Moroni kanyo ema ago one gate to askari obiro monyisa ni ok giti. Adhi atere St. Vincent sani dakteche ogomo koro ok giti gotieno. E osiptal machielo mane giringo kod jatuogi mondo okonygi bang' chandruok kod rem kuom seche, weche ne okodhi maber bang' nyargi ne tere pala nikech chal nene ni kuma rach kuom hawi marach ne oduogo wito ngimane. Kagik sa 11 iluongowa nyathi gikelo gikete wigine kanyo mano pod lavenda pani ne nigi e iye kama gitime gine neno to kijana machielo kona ni mos no kana winjo chunya no dhi nikech noka expect mago nawe nang'ina dhi duogo kode kongima nang'ina dhi biro gi familia no makoro we kod ting' mar nyathi makwar gi chuny lit tudo lal mar nyargino kod wach ng'anyo jochiw thieth magikoni dine sirikal osewinjo ywak kod dwach nurses dine mago okotimore. Takwaya sirikal ni ka giyie to gitim ne nurses gi gima gidwaro mondo nurses okony jopiny nikech jopiny nitie motegemea osiptal sirikal, jomoko onge pesa manyalo dhi e private to koro ka nurses ogomo donge koro to wuoka wuoka. Ng'ato kendo nyalo timore kamara ni onyalo wuok no dhi konyo rembe samo time gotieno kamano timore to dhi kanyo embe oyud ka jogo ok ti to rifae kamoro to embe oyud shida mayudono kech en gima lit. E kinde ma familia no ywago nyargi komachielo e gweng' ma Kapuonja e Kisumu West bende mihiya ma jahigni 13 rem mar kansa duong' chuo mosechopo e stage mar 3 nego e dhot bang' duok gi pacho kowuok e siptal mar piny owacho ma Kisumu nikech ng'anyo gino makoro oweyo familia no kod achiedh nade e wi kaka nyathigino nyalo biro dhi nyime kod thieth mowinjore. Dan General dwe mar 6 tarik 4 bagi kano sechako yudo thieth dakteche nogomo ma nyathi nokotieko thieth mare mano miwa discharge wadugo kode dala gi sechego nyathi pod ne ok nyal timo gimoro amora kendo ne pod otuo amoko wan piny ok anyal yudo yor konyruok konya uru. Wach makama koro miyo riwruok mong'ere ni Machozi ya Mwisho Initiative goyo duond gi piny mondo piny owacho okaw okang' mapiyo mar keto winjruok e kindgi kod jochiw thieth mondo weche thieth odog kare oganda owek hinyore. Okwanyal wang'iye gima familias dhi through nikech nurses ogomo. Tan gadiera ni governors kobet piny gi nurses. Tan gadiera jatend piny kowacho ni kiny nurses odog tich gibro dok. Ka odong' mana nyiriri machuo kende to ng'anyo mar jochiw thieth donjo e dwe mar 2 jotuo kod familia makamagi koro tielo ni ok ginyal medo rito kuom thuolo malach gikwayo mondo sirikal owuog oko mapiyo otiek midhiero mar ng'anyo mokwako sekta mar thieth mondo weche thieth odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kaunti ma Kisumu. En wach ma pod ji biro medo lose kaluwore kod ng'anyo to kod midhiero ma jotuo sani kadhoe kaluwore ni jochiw